kawasudo podwane motende kod weche mag do. Nyadendi Rose Njeri ma yando loso ton bui makonyo jo Kenya e cholo pachgi ewi paro mar chik mar omenda ma higani owe thuolo kod do gi rambun mar siling 100,000. Okinde mag Rose okwedo ketho ma ochope godo e do kendo nyiso do ni okwach kich onge kod ranyisi mar ketho modimbore. Cynthia Onyango ni kod ler mathoth. Ndalo abich bang' meko mare kod obila, nyadendi Rose Njeri Tunguru ochopie doho mar winjo ketho ma itude godo bang' make kod obila chieng' tich abich juma mokalo. E nyim jang'ad bura Geoffrey Onsaringo, okil mar okwach kich opedho obokegi mar ketho ka giyango ni Rose Njeri itudo kod ketho mar tiyo marach kod mbui bang' loso ton mbui makonyo ganda jo Kenya orote modhuro e ton mbui mar od bura nyadichiel. Ma konyo jo Kenya chwalo pachgi wi paro mar chik mar omenda kata finance bill, gino ma okwach kich wacho ni nokelo chochni e chenro mag mbui mar od bura. Kata kamano, okinde mag Rose ka otelnegi kod ugai machon mar doho David Maraga onyiso doho ni onge ketho ma Rose otimo e loso mbui no, ni mar ton mbui mar od bura nolosi kod ageta mar konyo jopiny chwalo ote mag gi ne od bura. Gimedo ni Njeri ne oloso mbui kaluwore kod ratiro ma en go kaka ja Kenya, kaluwore ni mbui mar od bura en mar konyo jopiny Kenya. The information stipulated in the charge sheet does not disclose an offense, and on the contrary, what it discloses is that you engage in activities required of you as a good and patriotic citizen of the. Okinde mag Rose bende okwayo doho mondo wit oko ketho ma okwach kich ochopo e nyim doho kaluwore ni kethogo okoyangore manimba e katiba ma pachoka kendo gionge kod pek mar donjonego ng'ato. So not only is that charge open-ended, it fails in terms of the requirements as laid out in both Article 49 and 50 of our Constitution. With that difficulty, we invite this court to decline to admit this charge. Eng'eto mare, jang'ad bura Geoffrey Onsaringo weyo Rose thuolo kod rambu mar omenda maromo siling 100,000 ka bura no ogen winjo kendo tarik 20 dwe ni. Upon hearing the submissions by counsel for the suspect and the response by the prosecution counsel, the suspect herein, Rose Njeri, is hereby granted a personal bond of Kenya shillings 100,000 plus one contact person. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kawasudo ni